osara mago mag jopuonj mag mbalariany. Atamalo 10 ne jogo mantie wacho lower grades ka jomoko mantiere higher grades no beni medo kacha. Atamalo 7 kuom meto gi duto deal mano miyo udok e tich ne ochop kare kod jatend migao mochung'ne weche mag jotije pacho kae mano Alfred Mutua. Nyaka sani poni gigi duto dhi nyime. Kose wach ni en ataro mar chik mono ng'anyo dhi nyime odiochienga ma kawuono. Tiende nang'o ne ng'anyo kachiel koda ka winjruok manu chope kod Alfred Mutua mano loso kod lo sirkal. Neno okang' makare mar loso kod jatend migao ko jok mage ma odengo benu loso godo monego beni broker deal mora kod mondo midog e tich. Erokamano noa romo gi Alfred Mutua to CS mar education be nitiere. Koro gini me wacho no kata ging'eyo ni kot odano ero kata ka nitie to kawuono giluongo Wasu ang giromo godhiambo saa 9. Koro wan siasa magigoyo kanyo kaka prof wacho jogi ok gin joma wacho adieri. To ng'eyo kuma gichung'e bende tek. Japuonj en ng'ato ma tich mwatimo wamiyo nyithindwa adieri, ok wach gima miriambo. To return to work formula kane waketo ma nyaka PS gi geneno keto lwetgi. Ne ok waparo nego bedi kendo gichako gilokore gi gine gikelo tables manyien. Court order kata giponde mano sani kaka nanyisi wan mano sani koro okwa biwinjo nyaka watiek gine ng'anyo ni. To Alfred Mutua bedo ni weche mag labor emomiyo embe ne nitie kanyo. Daktari. Yes. Okuda winje nang'o ten chik moa. Awinje. Okuda winje nang'o ten chik moa e doho. Kaka nacho wan pokwa nene mokuongo to be karo yude to gige doho dhi rumo mane doho. Wambe kaka union wan gi okilwa to ka gisecheko ma pok ginyisowa